ang'o winjo bed ne timo mar mondo mi to ng'amo nego manigi ting' mar winjo rowere mag Gen Z e yo makare. To kamano ka duge to anyalo wacho anyalo konka gi jowetena gik ma gisewacho. An to giwuon ok anyalo wacho ni sirikal nyalo miyo ji tich te. Ok nyalre. Mano gima nyaka bed re. An aneno mana ni sirikal nitiere 1 2 3 monego gitim. 1, lwasi mar go ohala onego bed maber. Sani chako ohala tek Kenya ka mondo ohala dagi momoki dwaro higa 3. To kapok kata higa 3 ni jo city osebiro ni dwaro ng'ad ticket, joma dwaro permit, a lot of bureaucracy nitie. Giyawo yuro lwasi mar ohala mondo bed maber. Again, kata ka policy, ok anyalo wacho ni Kenya we don't have policies. I deal with the issue of integration. Rwanda kao policies ma Kenya wagi implement. Jomoko wacho ni Rwanda ber. Ka policy to wan get paper. Let us put them into action koro. Wach machielo manyalo wacho sirikal ok ni onge gima gitimo maber. Nitiere. Sirikal onego wuog oko mondo resonate gi ji. Weche gik ma gitimo giwach ne ji mondo ji onge. Giwe time boardroom kucho. In ibiro chich manene ne dhi yaw gimoro gweng'u. Public participation ok otimore. Let them be open. En gik moko time kama ji teneno ka ji teneno kendo ji ong'eyo. Sani ni temo tim privatization mare kambi mag skich. Ok watamore. Gini gima ber. To ng'amidwa mi gini oningo bende japiny makucho cha. Inyise gimo miyo gini oningo timre. Ber ma gidhi yudo. Ka ng'ato oseng'eyo gi kabila oyie golo puothe mondo jogi otigo. To kok inyiso jogi wach maler gimo miyo gini timore. Ji te winjruok pogore. Kata iwa ka sombo pogore. Ng'ani sik mogni gi degree, anan gi masters, ng'ani nigi gire mo. Koro winjruok pogore. Koro miyo nyaka wabedi jok manyiso ji, nyaka nyis ji. Nyaka sirikal wuog oko ma mondo gige gima gitimo gi ginyis raia. Wach mar adek. Miyo ng'ato it. Kidwa solve a problem, we don't turn an ear away from ng'ano. Sirikal oningo yie obi piny ochik it. And again, jogo manyo donje kata telo, adieri mantie gitiyo. Ng'ato kata kaka dange wach ni Minister mar Finance. Nyocho kele kacha mondo at least finance bill ma 2025 otimre. Dong nyotimre mobedo signed. Ng'ama nyogo koko kuom wach no oge. Nango public participation nyotimre. Nyobiro nyake bungo ya la mwananchi. Kanyo romo kata gra achiel onyalo chungo gache monyisi ni gini ber gi magi. Mano gimo ningo sirikal te going forward. And again sama gin kucho jodala wa oningo wayud gik mo. Jotendwa owewe pako counties wa. Sani next election kwa dhiye. Wadhi bedo gi report card. Nyo mbadi ni treasury nyo mi pesa. Diri kanyo madaraka de dio mabei. Nyo 400 million nyo dio mabei. Ang'o ma nyo tim? Can we assess mwane? Adiri waneno ndiri ni nyo losi. Paya tiyo. Oningo bende gigewa manyoro kwamo. Ndiri ni manyo pawo matindo gi. Oningo sani okinyali chiemo tigo koko. Jaluwe ni ng'ama riek. Kichiemo tele. Waso Tulo marwadhi karimu.